onego bed ni nywando gi e agulu achiel, mano man mondo mi gibed e agulu achiel, onego bed ni nywando gi e yo machalo nade? County ka county bedo kod agulu achiel ma koro wach ni omenda mar gavana mar basari cha kaachiel kod mano mar ngaf gi mago mag wards gi mago mag jod bura obede kiti achiel koso onego bed ni riwo gi e piny Kenya te kosi keto gi county ka county? Kantie document wa mwatimo ka bang' nyanonro kone wadwani mondo gimoro miluongo ni National Education Fund olosi. Yani en pesa mar piny mar Kenya mangima. Milose mondo mi pesa ni achiel kuom gik modwa ng'iyo en ni onge nyathi mantiere dala nikech pesa emonge go. Pesa ni endi National Education Fund en odwa ng'iyo ni to kuonde sikunde ma olosi gieki nikech nitiere gik mang'eny e somo ka emomiyo seche moko quality wuok magalagala. Yani kar somo mondo mi obed maber to moko dok chien. Koro koni pesa ni endi mabro ng'iyo ni tang'o miyo e primary schools ma area ma kama nyithindo gieki gin kata nyathi manoyudo marks kata 200 nyicha onge. Ng'eny gi gin nae 150 kadhi mbele ka endi ok gichop kata 200 mane KCP makoro sani bina osetieko ni. Koro ta ang'o momiyo mano notimore? Ibiro yudo ni kare nyithindo gi na nigi tabu ni jopuonj na gionge go moromo. Nyithindo gi na nigi tabu ni kata buge monengo bed ni gisomo. Nyithindo gi na nigi tabu nikech kata kuonde ma gibedie ma gisomie, yani the learning environment, classrooms, moko nitiere makata pod gibedi e low mar buru cha ma kuonde ma mineme wuokie. Koro iyudo ka hali ma gintiere no en hali magalagala emomiyo wang'iyo ni pesa National Education Fund ni odwa ni hakikisha ni nyithindo koni objective mokwongo ni en ni nyathi mora mora ong'ol, onyako, owuoyi, en nyathi ma owuok e dhier machalo nade kata hali machalo nade en e sikul. Mar ariyo osomo. Koro somo no e kama kiti mag quality ka. Mar adek bende ng'iyo ni seche mosomo kamano ma system mar sirikal nikech sirikal ng'ini nigi oversight. Nyaka ng'ini to ere kaka curriculum no bedo idhiro kata ichoro kaka performance mar curriculum no dhi mbele nade. Koro gine magibiro ng'iyo ni to standards mag skundi ni endi chalo nade. Ere kama ng'ikruok nitiere mondo mi odhi. But National Education Fund to ematemo konyo ni okay, school makama kata area makama osebedo ka nigi tabu maonge somo maber mosebedo ka dhi mbele. Koro wadwa ni mondo wamigi boost gima kaka sani katiba watu wacho equalization. Nitiere kuonde moko makata na infrastructure no ni piny kabisa maonge kata kaka inyalo wach ni to ka nyithindo chako somo nade. Koro equalization idwa timonegi gimiluongo ni equalization mondo gibire level moro machal gi kuonde mamoko ma skunde bende berie kendo nyithindo somie maber. Koro maga achiel kuom gik monengo bed ni fund ni ditemo mondo mi okony. Mar adek bende ng'iyo ni kaka sani na wan gi transition miwuokie tiegruok ma jopuonj manyicho osomo kendo o qualify to be as teachers kaka mbalariany. Ng'eni mbalariany kitiego jopuonjre iyudo ka gin jopuonjre ma wuok kaka jopuonj e subject areas adi ariyo. So jopuonj gi ema duogo mondo mi opuonj jo CBC. Mas jo CBC kaka koro junior secondary school ibiro yudo ni gin gi learning areas nyicha gin 14 sani no koni kori duogo gi 9. To jopuonj cha to no ok tiege kuonde moko ariyo. Nitiere details mag research mwasebedo kwatimo mano wayudo kata jopuonj manyicho kawo muket as interns. Yudo ka gin interns to gin jopuonj ariyo kata adek. To yudo ka gin ma puonjo business studies gi CRE. Moro yudo ka puonjo English to gi literature. Koro yudo ka e skund no onge japuonj mora mora manyalo puonjo kata the technological foundation kata ikoni pre-technology courses kata pre-science courses. Onge manyalo puonjo mago. Koro teach National Education Fund nikech obro ng'iyo the aspect mar quality no. Omiyo wakoni koro kanyo gimbe gichako ng'iyo ni to ere rieko mwanyalo golo godo the research mawuok no. Responsibility mondo mi continuous professional teacher development mondo mi odhi mbele
mondo mi kik waket ni idwa ni mondo mi japuonj otiegre kendo bed knowledgeable ma koro nyalo deliver curriculum mopogore gi kaka nopuonje chandi to kimiye tielo mondo mi odhi. Kiwacho ni kiti ma piny Kenya duto kata moriwo jo Kenya duto e weche mag somo mabende wacho kanyo ne national mano national government kiti mano mar weche mag somo onego beno chako nono somb japuonjre ka japuonjre romo nade mar mondo mi po nono wang'eni kinde duto waja yudo shida ka nyithindo koro wuok e klas 8 kata bedo ni higa ni onge klas 8 mora mitimo ma jopuonjre dhigo KCP onge ma jopuonjre dhigo okang' machielo kata kamano ang'eni po nono bro bedo shida mare po nono donjo kata e JSS ka nyithindo dhi e grade mara 7 koro kata kamano onego beno chako nono somb japuonjre gi kanye mar mondo mi okonyane e neno ni po nono nyithindo kosetimo penj to moko kuomgi ok dhi okang' machielo mar somo. Ero kamano bokwongo ing'eni basic education kao ni nyathi mora mora mosechopo higa mar 4 onego beni ni school. Mano chako gi pre-primary kacha. Matiende ni PP1 ka. PP1 nyathino ni school ma kopo ni wayudo mora mora matangni ok onego beni nitiere maonge e school. Koro nyathi man jahigni 4 nitiere moko mitero gi higni 3 but abro encourage jonyuol ni bed gi nyathini tere school ka en jahigni 4. Ochak skunde no ka en jahigni 4 ibro yudo ka dongo ne kendo somo ne bedo motegno kendo ahinya kik ikaw nyathi mar jahigni 2 ter kuro mano yudo ka nyathi pod yom idhi miyo kendo bro chako bedo gi asira moro ma kata iye nyalo chako wangi school nikech ing'eni kanyo e foundation mare en be ma kos chopo kama koro en higni 4 osetegno kato chako loso siepe bende koro ma oneno ka onyalo somo onyalo ng'e gik mang'eny koro the parental responsibility machien ka nini mano bende nitiere kaka wakoni azelimo bora mano en a different concept mwang'iyo ni to ere kaka jonyuolgo bende konyo mondo migi prepare nyithindogi maka nyathini chope PP1 to en nyathi machalo mpich ABCD chikore yani en ready mondo mi otim gimoro amora midwaro e skul kanyo koro kami wacho ni to higa mane mwang'iyo goro watimo godo nonro ni nyithindo gi somo maber koni kodonje PP1 no en nyathi ma that environment mar PP1 olosi ma japuonj man kanyo en japuonj ming'eni nikech gin training mar early childhood educators omiyo gi bedo exposed gi gik iluongo ni child psychology ginyalo neno nyathi kaka nitiere gi hitilafu kata ng'ikruok moko kata sechego be mifwenyo ka nitiere tuoche moko ma nyithindo gi bende nigo ma ifwenyo mana bang'e ka koro iyudo ka nyathini ang'o miyo sombi ok dhi maber kare nitie nyathi mosebedo ka nigi tuo moro mapok ofweny or a disability moro mapok ofweny koro kaendi ema performance kaka nyithindo gi somo jopuonj mosetieg kendo otegno mong'eyo kaka ing'iyo nyithindo gi biro medo konyowa mondo wang'e ni nyathi ka nyathi mantiere madonjo e skul no the special needs mage bedo catered for kowuok kanyo ka koro en e lower primary bende nitiere continuous assessment madhi mbele mondo mi ing'e ni nyithindo gi gin e skul kaendi yes gisomo ok ni wariti kato waponi watimo KCSE to wan gi ease 48,160 yani gana pira 48 wayudo koro nyithindo gi koni to ang'o manyiche gisebedo ka gitime skul ok onego bed ni mano poa onego bed ni wang'eyo ni adiera nyithindo kaka wadhi kodgi gisomo kata man tiere gi slow learning iyudo kikonyogi mondo mi gimbe gidhi mbele momiyo kata koni nitiere 100% transition to ok en transition ni koro yawa ni kode ni higa orumo wakalo nitie gima oyudo e klas no emomiyo that fund mwatemo ng'eyo nikech king'iyo to wa modele gi kuonde ma funds ainago osebedo kitime Africa kaendi nitiere Nigeria osebedo gi UBEC Universal Basic Education Fund and UBEF but en e bwo UBEC iluongo ni Universal Basic Education Commission ma fund no giseketo kidhi Korea gimomineno ka ng'eny kata na the teacher development gi equipment gi kuonde ma ka nyathi odonjo e skul tiyudo ka nyathino
ok dwa kata dok dala nikech the school mith kendo berne mamore kabisa. Nitiere a fund madhi kanyo mbele. Kata Singapore ma ang'e ni sirikende wa ohero ga luongo ga Singapore and all that. Be nitie gi fund makamano. Nitie gi fund to bing'e ni sani makoro